Koa kanyo ni boma ma Homa Bay sani koro ochacho gi welo mathoth mosedonjo e kaunti ma Homa Bay ne romo mar tend loch gwenge ma higani mobagi alap tuke e sikund yawuoyi ma Homa Bay. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich leronwa, jatend piny Kenya William Ruto kiny ne yaw ayanga romono madhi kawo ndalo 5. Boma ma Homa Bay sani koro ochacho gi welo mathoth ma osemolo e romo mar telo mar kor gwenge ma obagi e skund yawuoyi ma Homa Bay kendo kiny yaw ayanga gi jatend piny Kenya William Ruto. All the delegates, all the participants, let's work closely with the ushers, the stewards, the security officers. And when we're in distress, our officers are easily identifiable. Gi sani chenro mag wuoth tek mokalo e boma ma Homa Bay kaluwore gi nyamburko mathoth ma bende okelo dhungruok mag nyamburko e peni mopogore e bomano, kendo en thuolo maber ma koro johala tiyogo e loso mwandu e kinde romo ma kamano. Gima devolution osekelonwa en gima lich. Homa Bay lich mapok nwaneno. Homa Bay ler mwawe mana ni wan e piny moro ma ok Homa Bay mapile. Johala yudo ber sani kabisa. Gik moko dhi sak sak. An auso omena motwo. Ousore maber. Kata bed mana ni dwe noalo kamano. To matis mantie no. E alwora mar skund sekondar ma Homa Bay kama obagi romo ma kamano, chenro mag ohala mopogore dhi nyime kendo johala matindo oketo kuondegi mopogore ma gilose chiemo ma giuso ne welo moyuoro e romo ma kamano. Rech tin. Wa wakwayo ni joma nigi gauge okelnwa rech ei Homa Bay ka mondo johala oyud kaka loko, mine oyud kaka lokore. Atweng'o to soda bende auso. Ne riwruok mar devolution mobiro ni okelonwa ber kaka wan johala e town kae. Soda ma an godo oserumo kendo an e dho ndara kane rito soda mondo akaw gi mtoka makelo soda ni eri. To chunya mor gi gima Nyasaye okelonwa e town kae. Kendo kata ute mag nindo e kaunti ma Homa Bay kod alwora mare bende sani koro opong' te kaluwore gi welo mathoth mowuok e counties mopogore koyuoro e romo ma kamano ma bende dhi kawo ndalo 5. Kendo waneno welo koa kila sub, kila county ka county kodonjo e dala mar Homa Bay. Otendewa duto te obedo booked, otende opong', kuonde mag tongona opong' te, weche mag jo pikipiki, weche mag jo taxi. Wakawo rech to ok obedi, ikawe to owuok e lweti, koro nyaka lokruok wabed godo. Ma en thuolo mokwongo mibagi romo ma kamano e kaunti ni, romo midhi lor ayanga tich abich jumani gi jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Bas wadhi e yueyo moro machuok udogo bang' dakika matin to aneno ka makamu wa makamu ka ni Kisumo kanyo wacho ni nyisna jo Homa Bay ni